Jake manokanyo wuod Ndhiwa. Chenro mar ng'i gwenge Wanyakoram Gajwang' kawuono orango sigand gweng' ma Abom mantie Bondo e kaunti ma Siaya. Jafwambo mar Millicent Adhiambo loso gi jopiny e alworano mar yango sigand nying gweng' ma Abom. Nyakoram Gajwang' machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'i gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'i gwenge owuok e kaunti ma Kisumu ofuyo ma odhi opio e kaunti ma Siaya e gweng' ma ong'ere kaka Abom mayudore e sub kaunti ma Bondo. Ka iwinjo nying ma Abom, ang'o mabiro e pachi? Ang'o mominya chak kamoro ni Abom? Mokwongo wachako kod paro mopogore mag jogweng' e wi gino magilieko madinemi chak gweng'ni ni Abom. Dawa kata kwarwa ne janyisaga ni gomi iluonge ni Abom. Chon nitimoga gold mining kane pod onge nyinge. To gik nimuochoga murutu. Koro gik mane muoch katup. Koro ema gineno ni kata ka dioro ng'ato kamoro tipimo gi kuma gimoro muoche Abom. Abom nochak godni. Mae nochak ni go Abom. Kaka wan jok clan manika wan dudario. Jaduong' ne tien Mbom. Koro Mbom ni nogero dala ni got kacha mochiel kite. Makara sani kidhi tineno dala kite ponen ma nyisen dala. Koro en mane nying ma Mbom nowuok. Abom ni esa mae got ni mineno kan. Mano nowuok kuom jodongo. Mano ema chake. Wekuru wawinjana na kuku moteno kod adieri mar wach ewi nono mar nying ma Abom kendo kaka gweng'ni ne ochakore. Nitie jaduong' mane okwongo donjo e gweng'ni mane odak e got mar Abom ka. Jaduong' ni kane notho to noike e got mar Abom ka. Koro joma ne odong' nochako godni ni Abom. Jaduong' no niluongo ni Mbom. Koro ema ne nying mar Abom ni obirogo. Koro bang'e nikech oyudre i village mar Abom. Koro nochak village makana Abom village. Mayudre Abom sub-location. Moting'o villages 10. Humba Abom landore kod weche kata timbe mage. Wan gimong'ewago kaka wan Abom nikech gold mining man kaeni. Alafu sana wan gi got moro maluka. En got maduong' ma kiridri kikagimidhi kogelo. To nyaka wang'inene kata kine gari bi penyi ni matata got mane. Humba Abom landre gi weche mag mining gi sani. Koro gold mining ni ji ane maboyo, jomoko aloka, jomoko Siaya gi gwenge mopogore opogore matiye iye katiyo tich mar gold magiyudo godo konyruok. Koro mane kaka huma mar Abom nomedo landre kendo medo landre. To gin dongruoge mage ma Abom osenyuolo e ngima jodak mag gweng'ni. Gold mining man Abom ka ema osebedo ka konyowa ahinya. En gima mak gi luto ariyo, en mine omake nyaka joma tindo nyaka joma dongo. Man ng'enyne mane mwachamo to joma ok tiye to koro donje hala moko kaka an tariembo apiko gi taxi driver. Kae en mana ndach low mamoro be notin ma ndiga mtoka ne onge mana ndiga emne nyalo ringe. To udi mnen ka ne gin udi mag lum, karibu udi moko 3-4. Onyuola anwa ka udi go nitie pok ne gilwar ba girum. Koro udi lum go mnen tie kaka piny medre to nyithindwa medo somo. To ginwang'o tije. Ema koro gikelo godo udi muneno ka mabeyo mag kite ma wigi ogoye mabati gi. Sani aneno ka Abom ka chalo town. Abom ka sani ka ng'iye gi chon wan gi stima. Tie msungu mane kunyo gold Kakamega. Maniluongo Rostraman. Koro nitie mwalo ka nitie msungu manodakie. Malo kacha be msungu manodakie. Kamondira kodira be nitie wasungu. Kipok chopo center kacha be nitie wasungu. Koro negitiyo mining. Makado dhi malo kabisa dok chien. Nikech kata court ni mnalo kacha mawere. High court manie Aliji. Basi nitie wuodwa moro nikech ng'eno wan joma moko dak lokacha. Koro wuodwa moro en chief. Emanene udhi ogolo chiro nen kacha bende. Ogolo chiro botere daraja. Kado osetere daraja. Koro chief masak wanowacho jalego gi. Dwa mawa gikwa. Ma court ne gigolo ba gitero Bondo.
koro branch mar Kut notero Kwale, koro kata koro nodoga kamano. Nderni oselosi, sikul wan godo ka ma ji some, ma mago duto biro nikech huma mar Abom, kendo skundwa machiegni ka ochake na Abom primary school. Stima bende osebiro, wan koda gi booster mane okele godwa mar Abom ka. Noyud ni en onyalo kawo network maber. Osiptal to wan gi machiegni wakonyre go Mawere kae. To kata obedo ni jogweng' ma Abom kwano dongruoge achiel ariyo adek, gin rem mage ma pod gin go e alworani ma kotim to Abom nyalo dongore kendo chal kod gwenge mamoko. Gikel riekni manyasani ma inyalo timo gold mining ma ok ni watime kiyo jusi mamarwa mabur negowa pile ka pile. Ndara cha ma kapo ni nyalo losnwa maber, mano koro mano sources mo watimo nyalo konyo maber. Kech mo ndachwa ni keni marach. Kata undongo kubiro dungu neno ka nitie kuonde moko manyaka gari lengre. Wan gi nyithi kiye mang'eny ma onge kaka som. Mar ariyo, ji mion liete be wan godo mang'eny e gweng' mar Abom ka, ma kaka konyre onge. Skundwa mar Abom nogo ni bende onge gi dongruok malong'o, pok otim kata fencing, gik mang'eny ma pok otimie. Kwayo maduong' ne sirikal en ni mondo gilosnwa nderni, gichak giyawnwa medruok mar stima, kaka nodonjo to mier mang'eny onge kode, koro chandruok no nitie. Gikonywa bende piwa mar yala machiegni kani, be giywanwa, wanyalo timo godo irrigation mar pidho godo gik machalo alote, nyanya, mondo konywa. Nyakwaramogi mana gi kanyo mwachopo gode giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi, nikech juma manyien aduogo kendo kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyabo.